bende communication team mare osego e piny e chenro machalo kama. Machielo mantiere ka jatend migao mar omenda John Mbadi chano mar twak kod jopiny wacho town hall syndicate mopogore opogore mondo mi okon jopiny paro mantiere godo e gima lero kacha weche mag explain agi mondo mi ogolo dok e jopiny okang' mokawni en okang' mipuodhi to bende pane odhi chopo ne japiny man pincha mane kia weche mag taulo mag ria kinde manung'anyo cha babang' koseng'anye koko ng'eyo ni kare sirkal ne chano timo gima chalo kama weche mag tudruok kaw gini kigolo kumoro achiel kitero jopiny. Anyalo puoyo gima CS timono. Awinjo ka ing'eni gimoro kaber to nyaka wayie ni kae to timo maber. Awinjo Mbadi kano biro apani last week kae kano wacho ni no wet nyathi nyaka gi pi luok. To wacho ni en koro one of the biggest problems man entie ndalo cha en wach mar communication to mana diere nikech kata ka sirkal lengo gine ber kata nia gine ber to beno ni nok gidwa wuoyo kodwa cha bende nomiyo wadhi e ng'anyo nikech samoro winjruok ing'eni winjruok bet piny to winjruok samoro ging'o ga dhawo mang'eny manyalo bede. Koro anyalo puoyo gima CS timo. CS owacho ni en kaka CS sani odwa timo public participation. To odwa ni gigi kapok ochopo e bunge kiwango mane moro cha nochopo cha to yudo ka no se engage jopiny mano seketo jopiny mobet piny mowuoyo mogo mbaka maber moyudo feedback. Anyalo wacho ni that is a perfect step in the right direction. Nikech sani wang'eni public participation watemo loso chike manyalo ensure ni wantie gi some structures mar miwa public participation nikech samoro be itimega mana for the sake of time, you know, as a sham. To nyaka wami CS Mbadi that benefit of doubt. Nikech ageno ni inyruok mano winyo cha kano ng'anyo kodwa kata kano go sirkal kodwa cha podi macha podo paro dhawo mane wadhawo cha kano wacho ni jopiny nyaka bed wan nyaka bed joma winjo jopiny. Koro no wacho ni odwa timo twak gi jopiny kuonde mopogore opogore. Ageno mana ni structure mar twak mopango cha obed twak mar adiere manyalo winjo jopiny. Samoro twak gibedo ga organized, samoro timo gi kizungu, sama kata dhok ma jomodong' ok nyal winjo, samoro idhi to gikaka osiepe gi to giketo piny tema giketo wuoyo to bora ni wayudo documentation otim. Kwae ni koyie wantie gi structures mang'eny mar ji nyalo bet piny to duol to twak to winjo mondo bedane mondo winj jopiny koa kacha to bo winjo mana duol kaka ma wan wanyise ni chike mag omenda gi nyaka otang'nwa ni ng'ama ni piny cha dwa yudo benefit mane kanyo. Gimar ariyo ma ageno ni wanyalo address ka Mbadi omiwa opportunity mar twak kode en wach mar development. King'iyo budget te sani Kenya wa allocate atamalo I think it's 17% kende ma oketo ne development. Mai wan chien kabisa kawa pimo gi pinje moko. Pinje ng'eny pinje at least gibedo gimoro between 20 to 30% berga. Kikaw ng'eni kichoka pesa nite to budget dicha en mana mar chulo recurrent expenditure kata mar chulo ji msara to msara nite michaki ng'ado to jogi kendo onge gi purchasing power ntie kaka okwa address issues mane watemo address in the first place. Nikech king'iyo budget cha maber ineno ka recurrent expenditure pod ni malo ok giduoko chien. Aparo ka Ruto samoro no wacho ni odwa ng'iyo parastatals to odwa mondo ong'iane kaka odwa golo gi tich jok mantie gi redundant positions gi gik machal kama. Budget mochako duogo ni aneno ka pod en mana kaka entie cha. To ka entie kaka entie cha to achaka ringo tang'iyo development nikech ing'eni development ni nyaka wang'iye maber. Development ni en ang'o? Development gi en ndara midhi gernwa. Develop me energy mondo yud stima kuma intie nyaka dala kucho. Development ni AICT magi wacho ni koro magi infrastructure mabo miyo sirkal kik bed gi pek moro ni nyaka ndik kila ng'ato tich. Koseketo infrastructure ibo neno mana ka wala pick up kende. Kidhi e center kumoro last time mane wantie ka Cleophas waneno ni got kachola ginene ne onge stima ne pokuka kene sani got kachola oseyudo stima. Kech no wacho ni ka koro energy koro ni kaduo kae. Wadwa ne transformer yani wan kawaga ga kona to wan mana transformer. Chiro ka chiro wantie gi street lights. Okade ni town maduong' idhi tiyudo ka street light onegrwa. Mago gik moko nya yie. Koro watemo wacho ni development that percentage magi tiyo ge development nyaka ging'i ni macha odhi malo.